Chuo ma Tanzania nyalo ng'isi love. Mipenji ni kuom ji duto te masebet ga kadet. I wish I met you earlier. Penjo karang'o omiyo na na bagni e field. Nyasaye kare nipando nago kure. Dibul Nyasaye ogwedho gi nyathi ma nyako ma jaber miluongo ni Halima. Halima ni endi bende king'iyo suche en nyathi ma nyako molos maber. Godiochieng' maber ka Nyasaye nigi pencil gi raba. Orucho kuma onego bed ni irucho. Wiye kacha chande be ler. Wang'e yom. Nyathi malando machal mana min Yesu. Nyathi ma nyako ni endi gi Dibul osebet e love kaendi madhi higni 6. 6 good years. Pok ginyuomore ma pod boyfriend gi ga girlfriend. Nochopo kuma koro birthday mar nyathi ma nyako ni endi ma bende en nya Mswahili ne biro. To Dibul otudre achiel kachiel gi osiep nyathi ma nyako ni endi. Mong'iso nyathi ma nyako ni endi ni sasa since wewe ni rafiki yake adwa ni watimne surprise in a very special way. To kare nyathi ma nyako miluongo ni Halima ni nitie kaka embe en gi ja South Africa moro ma olap dhoge osebedo ga katimo ang'o kandong. Adwa wuoyo gi joma chwo sama umbe utimo ga comparison in gi nyithindo manyiri ariyo to idwa ng'iyo ni kind ariyo gi eki adwa nyuomo achiel. Nyithindo manyiri wambe wan ga gi tabia no. Wambe wapango parade. Ing'eyo maber ni ochopo kuma koro adwa ni adonj e keny to an kae gi wuod Nyakach. Kacha chande be antie koda wuod Kano. Koro kind wuod Nyakach gi wuod Kano ni to koro ng'ama dhi kawo? Ja South Africa miyo ga nyathi ma nyako ni endi pesa machalo chwarni, lakini wuod Tanzania to miye love. Nyathi Ochieng kaachiel koda min Jackie, chieng' birthday dichuog ni endi oamua otimo saving motimo saving to ng'iew ne nyathi ma nyako ni endi mtoka matin. Nikech noneno ka nyathi ma nyako ni endi wuotho to sama nyathi ma nyako wuotho to chuo mang'eny olap dhogi ndong'. Ma osika sika ks ks madam ks ks madam nowacho ni koro nyara ni to koro mtoka ema nyale. Ochopo odiochieng' mar birthday. Koro best friend mano opang godo surprise. Gidhi kuma nyathi ma nyako miluongo ni Halima ni endi tiyo. Ka gidhi kuma Halima tiyo to best friend emowuok mondi e mtoka. Odhi luongo Halima. Kare ma ne gima ne gisepango. Ne ging'eyo. Kodhi ofis to oyudo ka Halima onge. Oduogo ong'iso Dibul ni Halima to onge ofis. Kigo sime, Halima mteja wa namba wa nambari. Ka giyawo nyakalondo nyaka gitibi to gineno ka Halima riwo arus. Halima riwo arus gi ja South Africa. Nyathi Ochieng' kaachiel koda min Jackie. Bang'e to best friend mar nyakoni nyiso dichuogni ni onge mana kaka nadhi nyisi but Halima to nokoheri. En ne en mana kodi nikech in ema ne en the very closest person. Ng'ama nohero to ne nitie South Africa. Panto napandi nikech onge kaka nanyalo ng'i nanyalo ng'isi. Sami nena lose kodu ni. Dibul nitie ICU, depression, heart attack, pressure, gi rwado rado lak ochimo Dibul tir. Nyathi Ochieng' miya pache. Oh, nyathi Ochieng' wuoyo marach. Kawacho niya, her gi photocopy mar dhod chunyi. Original, tafadhali pelekea baba yako nyumbani aweke kwa suitcase. Ha? Hii photocopy inaweza chomeka. Kuchomeka means niya, inyalo chunyi nyalo hokni e weche hera. Gima koro timre, iwa, diang'o, debul cha. Donge ne debul cha. Debul ema nitiere e ICU. Dino kawie photocopy emohergo. Lin weche hera tinde ok idonje ga gogi. To kata wich no nok donjo go. Nyaka indisie kitamba ka min jakus kidonje weche love. Nyaka irwakie yier faras. Kik idonje gi wiyi nono mapoth. No. Hey. Ituo ni nyaka irwak yier faras. Nyaka irwakie yier faras maumo wiyi. Nyaka irwakie otamba ka min jakus maumo wiyi. To dhod chunyi ka be idhiye gi photocopy. Original wene ng'at moro migeno saidi. Weche madhi gi original certificates mag love mag ang'o iweye ne baba kata ne mama kama safe. Kane kata gi lawyer moro. Lawyer. Yes, ichal ng'ama ondiko will. Iwinja? Haya, koro abiro e joma nyiri gi joma chuo. Nyakwara Ramogi Ajwang', kihero ng'ato umependa, to kapod itimo comparison Taparo ni onego idhi adhi e pap. Pap kacha ne wawacho ni onge registration. Donge iweyi ni pap tichikri. To ni koweyi to kuoga na Kurudi soko. Kurudi soko immediately. Form. Registration onge, form mifilo onge, idonjo timanyo mana ng'ama bende oduoge pap. Iwinja? Ipango ma parade. Koro mun upango parade e iye ka. Eh? Miloso be iloso alosa to dhi adhiya nyime. Ito ni mitimo ang'o? Loso. Nyathi ochi. Eh. Itieko ma. Mana gi kar dho nyathi ochieng' kanyo nyakoro Mgajwang'. Photocopy. Emi bet godo lakini original. Tiwene jaduong' mantie pacho mano babani kata minu mondo osoe e suitcase. In the meantime to adwa teri ir dhako ni endi makwotho. Nyiego. Ato. Amor. Imor. Nyar chieng' okele. Nitie moko ma ok onego bed wamedo ahinya. Nitie moro ma kosewinjo ing'e ni e wach Nyasaye ka kudonjo e chokruok to iyiero ni kawuono wadwaro mondo Lynn otanwa chokruok. Jata chokruok en jachik chokruok. Nyiso ni owacho ni waauru malo walam Nyasaye. Olamo kotieki agombo jadenda di achiel modenwa Nyasaye to chako ni ni wanema Yesu ni wanema kubwa Ni wanema Yesu ni wanema. O ni wanema Yesu ni wanema kubwa. Dabul. Yesu kiang'o wa. Dabul. Yesu char mano koro yudo kwa sakoro mano ngene dendo. Oh. Koro kobire pako. Aha. Odong koro pako. Monego pak dichiel. Paki. Ma koro Nyasaye nyalo loro. O luongo Yesu galagala. Taya jale luongo Yesu. O luongo dogne. Urusha. Arona luong japuonj. Japuonj lero. Kas luongo ja injili. Koro an kar ja injili an audhi matin. Kata ndoso mana matin. Ne die bul. De bundu ni. De bundu ni. Man gi pesa ni. Osiepa pesa okelo hera. Dibundu to nigi love. Dibundu nigi love. Ja South Africa Ja ma South nigi Africa pesa. mineno man gi pesa ni. Yes. Pesa onge ga hera. Ole kaka dwarore. Ole. Hola. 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 Nyaka video call. Hola. I want to see you. Hola. Kobiro nyaka message. Hola mi. Hola mimi. Chako biro nyaka gik matiyo kod lwet dhano. Hola. Ndege ming'ado. Midhi neno ga nena samoro farese kiang'o idhi ga out. Hola, Hola mimi. Iwinja? To love. I love you. Nitie gimoro ma ne roho wuoye koda gotieno. To chalo gi mari ni. Wach Nyasaye opogore gi kaka kata ng'ato paro. Wach mane awacho ma roho wuoye koda. Inyalo yudo ng'at moro modhier ahinya. Oonge go kata matin. Yes. To ng'ama tiyo e TB. Ohero saidi. Matiyo kure? Matiyo e TB. Ohero saidi kendo omiyo chunye bedo gi kwe. Nikech yore mowacho ne mama dwa ni kalamo Nyasaye ni kopo ni ber. Nyasaye omiwa dhok. Chieng' wa focus. Ka wanyuolo nyathiwa obed maber. An mama kanyalo wuondi. En e ng'at maweyo simu. Simu kamero simu ne inyalo wene babau ma babu mak call. Kaka nyalo chieng' ne wache nyaka mamau. Lakini ng'at ma in go machiegni machalo kaka Simba. Wayuda. Isiko mane ng'ama ogocho, ng'ama ogocho kelane. En ng'a? En ng'a? Kelane yawe mako. Ng'ano osechande gi Ng'ano gombo osechande moro. kelane kelane. Nyiso niya, nitie siri mopandi. To jal moro mineno chal ka gima onge gimoro cha, oweri gi chunye nikech oonge paro moro. Mito yudo jatibi kata message ng'ama nyalo. Ka nyako moro jayawa adwari osiepgi, awa yawa ok adwar weche manono. To jal man gi pesa, pesa rito gik moko mopogore opogore. Koro omiyo pesa ok kel hera. Hera Nyasaye makelo. Pesa ni idho. Omiyo apako Nyasaye. Mana gi kar dhogi kanyo endo min ajako. Korka pako Nyasaye kanyo endo. Gima anyalo wacho to en gimoro achiel. Love kata mana mapenzi ng'eyo kore tek ahinya. Igino onge skul moro amora minyalo yude mipuonje ji weche gi eki ma bende dhi korka love. Ng'ama ihero ok oheri. Ng'ama ok oheri ni tema koro ihero maliche Gino kabisa. lit ga sana. Ng'at ach hera ok en gimoro mayot. Omiyo kiyudo ng'ama oheri. Mag lwete ariyo. Mag lwete ariyo. Mang'eny. To timore ga marach. ni mihero ahinya to be ok oheri. Ok oheri. To mokihero cha. Eh, chandi gi love. Kokamano to mina jako kaachiel koda Stelus. Yes. Kumochope ni endi tadwa ni wadhi waywe matin. Yeah, wagado pi kidogo. Nikech aneno ka bende pressure medo mana idho e studio kaendi. Omiyo sama wagado pigni endi nyaka rom gajo wadwa ni ikaw glasi ma pi modho. Modhe matin. Tok yore machuok waduogo koda belo namba e. Mbili. Kik idhi mabor. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar matayo chenro ni en Andruth Otieno kamoro amora ma intiere ka wawacho ni ngima en mwandu. Jatelo manobiro kae nyoro odwa riwo arus kodi. Hera motwere kidi lwanda omuoch e kind osiepe ariyo. Ji te ng'iyi. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore e lela kendo kelo mirima kod lit. An ang'e ni ng'at maber kaka kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi. Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanye gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko. Ibende bi wadhi. Ng'at ma bo kendo Pragya. Ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar Kumkum Bhagya. Ok anyal yudo yo manyalo wachonigo ni aheri. Yud chenro mar Kumkum Bhagya gi dholuo sani koro e View Sasa. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Chir ok ng'ur seche te. Nitie seche moko ma chir biro kuom wuoyo gi duol mamuol. To seche moko, chir en duol mamuol mamiyi bedo gi geno mar temo kendo kinyne. Par niya, onge gima ber mabiro mayot. Kik ibed kod rapim mar tembe mikale kaluwore gi rem ma in go. Dial star 811 star 281 hash to get chir mar geno. Erokamano ahinya nyakoro Gajuang' kuom kete wanjino endo mar Ramogi. Kidieny mokwongo mar mbak ndalo kabende maendi en kidieny no endo mabende wakudho godo piny bende ni in dayo, in miyo, in rawera kata mana kwaro mantie pacho kata chande. Ochopo sama koro adwa ni ikaw remote mamari tikete e wanjino endo mar Ramogi. Belo kata mana kuoth mineno ni endi bende nigi chikege adek motegno. Namba achiel ochudo. Namba ariyo kanyo endo bende ochiwo puonj makende ka bende namba tatu owuoyo. Kawa kawa manyalo geri, manyalo wuoyo tikawo tiketo thenge. Nyathi Ochieng'? Mina Jako. Yes. Bela namba 2. Chieng' tich abich. Kata mana weekend. Nuae weekend kawuono chieng' wuok tich. Weekend ka weekend biro ga gi wechene. Chieng' Friday nitie jo adwen. Ma bende gin giwegi girwako sabato. Kanyo ne bende wantie gi jo luong mogik. Ma bende rwako sabato. Chieng' tich abich kaendi wan gi jok madhi e chama. Mago joma mine. Kaendi be wan gi chuo madhi e business trip. None of my visa. Dhi e business trip. To kopogre gi mano, bende wantie koda slay queens mapango parade. Chieng' tich abich ka. Omiyo tich abich kata mana weekend biro ga gi weche mopogore opogore. Wang'ni bende okelowa mana chuny boma ma Nairobi ka. Kuma warade gi thuon slay queen. Miluongo ni Shankwenkwe. Shankwenkwe en thuon slay queen ma bende en owuon osebet ga sana sana ka omadho chuo. To mane tije, mane gima bende odak godo Nairobi ka. Gi Kiswahili wacho ga ni pwagu kapata pwagusi. Nyathi Ochieng' kaachiel koda min Jackie. Shankwenkwe owuok maber chieng' tich abich. Owuok e ode saa 4 gotieno. Manyiso ni club kata mana od math kama endi chako ga mako gimoro saa 5 saa 6 kama a. Ema Shankwenkwe donjo to korwako dress momake maber. To kodonjo e od math to bet abeda kende gi nyabia ne achiel koyuomo mos ko ogo parade. Omanyo ni next patient ng'ama ng'icho. To Shankwenkwe dichuo moro nobet e kona. To mulika Shankwenkwe. To mana gichako diyo ne Shankwenkwe wang'e. Shankwenkwe kaneno mano to chako sungre matin to dichuo no de biro to miel kode e table. Kare dichuo ni endi bende en japang parade. Gimokelo Shankwenkwe e ba ema emokele. Gite gintie pap gimenyo. Shankwenkwe paro pango parade, dichuo be pange koni. Wede oromo, wede. Business associates. Gimuoch. Business associates koserade mesa ka a to koro abodano mabedo lap dhoge ne ndong' ne Shankwenkwe openjo Shankwenkwe ni jaber ni madha madha bia. To jaber ng'ise ni akonyi nang'o baba. To ng'iso Shankwenkwe ni adwa ni wamadh whisky. To openjo Shankwenkwe ni imadho ga mzinga mane? To Shankwenkwe wacho ni kill me quick. Nega piyo. Okadwa kwe. Ma jabia makoro ringe kill me quick. Very fast. Okadwa adwa koko. To waiter kill me quick mesa. Shankwenkwe oyawo dande madhang'o. Kare aboda to en kaka no olo pi e glass. Oyuomo mana kill me quick mos. Ondeng'e mana matin to e glass. To pi mang'eny. Mos mos gino chako mako Shankwenkwe. Okile quick kaka nodwaro. Okile quick kaka nodwaro. Shankwenkwe koro chako nindo e kom. Aboda oneno ka Shankwenkwe nindo e kom to chako mana fuelo simu ma Shankwenkwe yote outside. Okawo wuoche ma Shankwenkwe, okawo opande bag. Wuoche to timo nade? Okawo nyaka dress ma Shankwenkwe ogolo osoe bag. Bang' mano kara Shankwenkwe nokawo pesa moko osoe ang'o? E bra. Kodonjo e bra to oyudo pes. Bra be nodwa kawo. Sama lose kodu ni Shankwenkwe noweka ni duk. Eba e od math tabuda ma bende nodhi pango ne Shankwenkwe parade. Ohepo kendo imanyo go bila. Gi gige Shankwenkwe. Nyathi Ochieng' miya pachi. Nyonyo noting'o pesa di. Luwore. Ing'e ni nitie pesa minya yudo. Ok ing'e ni pesa mon ing'wane. Ing'wane. Samoro en alufu moro 3 4 mopango go parade. Yes. Oketo. Correct. Gima lit na ni boy ni opango parade nyaka gi bra wach malit ahinya. Si poa lakini msifanye hivyo. Nyithindo manyiri. Lene piny mineno ni. Yes. Anyalo metho to e table ni wantiere gi Koleus. Koleus nyalo metho mamadh kata mana bia crate. Sisida. Akunywe alale sisida. Kong'o be biro ga gi meke inyalo madho minindi, inyalo madho minjauri, unaweza susu. Ok en pi modho. Ok en pi modho. Kiwango ni emitimri nade mikawo. Lakini mwanaume komadhe kamano hainanga issue. Koro nitiere issue gi ng'ama dhako. Ng'ama nyako. Momadho kong'o ma hajielewi. Unaitwa nani? Unaitwa nani nonsense? Unaitwa nani losa? Kawuono. Pangna parade. Koro issue nitie gima temo wacho. Joma mine. Yes. Madho to madha madha. Ok otami. Kimadhe to madhe. Lakini madhe modhi rito nyingi to dhi rito ka kari. Kari. Ya ubro goru piny ji ariyo dichuo gore to imbi gori to mar dichuo ok bi hit. Mar dhako be dhi hit. Nyathi ma nyako mamadho kong'o mogore piny ema dhi hit moloyo nyathi ma wuoyi. Iwinja? Koro in kasto gima ok itigo. Gini wawuo awuoya. Kik wawuondre ni wan holier than thou. Yawa ing'e ni madho ga juso. To juso ma colorless. To kawuono iyudo ng'ama okelo juso machielo, juso gi pogore bei. Okel juso ma colored. Iwinja? In koro ma colored ni ema koro idwaro. To mere imadho juso ni moingo kata janyiew juso. Akili juu. Yao dandi. Atieko. Beb. Ineno wach ni nang'o? Iwinja? Ji bawo posta. Ji bawo posta. Gi bana. To dichuo no bawo posta ma serious. Obawe. Kata wan be wabawe. Lakini obawe. Modonjo nyaka ojuku. Moweyo iluonge ni ng'awa cha? Shakwinki. Sakwinki. Ma Sakwinki ogo show. Will kill me quickly. Nono. Pok ochamo. Ma ji opong'o so. Ohit. Mohit. Ma pesa mar somo choki nyien chodhigo. Omo bawo so. Obawe. Posta ne ber. Posta ne ber. Read somore. Gima adwa ni mondo anyis mine wetena. Wan chwech mang'aw. Kaka ondike mum Nyasaye, wan chwech mang'aw. Wan bende ema orito chuo. Yes. Chuo oritowa mano pesa gi mwakawo. Lakini life mar chuo wan mwarito. An emoyiena nyiso Simba wayuda Yes. ni koti morwako no rachna. Lok machielo mondo ibed ma. Nikech an man gi that power. At the same time an monego bed napetho ne Simba. An monego bed namiye chiemo. To ka an ema asago dok. Ng'ama dhako kabilo jusko. Jothurwa ok en gima kare. Ok olos kari. Onge gima lit ni ng'ama dhako bilo jusko moloyo ng'ama dichuo. Afadhali ibile matin ti control. Babe, idago ng'ato nang'o? Babe, ida chamo ang'o kawuono yawa? An ng'ida aol. Iwinja? Teme rendori. We muony ahinya. Mibawo posta kuonde mang'eny. We muony ahinya. Migaya gaya. Miwiyi wil ni iketo nyaka pesa ka. Wach Nyasaye ngima. Kendo tiyo. Yes. Ah, kwayo no kwenki. Iluonge ni? Shakwingwi. Sakwingwi. Nying Yesu ngima. Ajabu jatelo. Ma gimonego koro imanye mana posta mar Yesu ja Nazareth. Imanye kama inyalo wacho ni Yesu mar chunya. Wich kuot mana ayude gik madongo manyicha muonyo go makal nyaka colorless ago mago nyaka very neg very quickly mago. Onego ayude Yesu jatelo. Lwanda ma jokiri modagi. Yesu save me very quick. Yesu save me very quick.